awarded ineno dipo ka penj no pogre ne ng'ato ka ng'ato nikech kineno weche mag health ok wanyal wacho na diera makende koro wan maber ahinya ni nikech the KK government negi paint a picture ni ka giyudo telo to chalo ka gima kata hospital wadhi yudo for free. Wadonjo Kenyatta kacha onge gimichulo tiwuok, kidhi Mama Lucy onge gimichulo tiwuok, as long as ni donje dispensary mora mora to kidhi yudo shida. To nyochi neno kata ka the county government just a while back motel negi Waiguru mabe a member of Kenya Kwanza ka ogodhoge ni oyo wadhi paralyze kendo nitie counties mwadhi loro nikech onge pesa. Seche ma government okor pesa ne counties, one of the things magi paralyze en weche thieth. Nikech county health is devolved. Omiyo seche minyiso winis for example na kumicha tiyo maber, ta dagombo ng'eyo niya ang'o maning'iyo mondo na kumicha for example oyud 57%. Ning'iyo no wuoyo mang'eny ahinya, ing'iyo no wuotho mang'eny ahinya, kosing'iyo the effectiveness and the impact e docket momiye cha gi jopiny. Iwachonwa sani ni you are changing the name of NHIF to something else. SHIF. How is that helping us? Rebranding. Essential service. Rebranding. Rebranding is done when you're marketing something. Mondo jopiny oher gino. To wan kaka jopiny odoro neno niya kise rebrande odhi konya nade makata sani nyocha kane you had a big debate I think to nena chiel kuom joma ni wuoyo godo kipenjo ni cost of treating cancer en gima osebedo ka chandowa ahinya itimi ang'o tineno keno wuono chako nyiso unia weche manyocha wawacho ka oyo weuru gi matin eka wadoke wuoyo manyien. Omiyo seche mimiyo ng'ato atamalo mang'eny to okwane gimotimo to be ok nyiswa nang'o mopenje mondo mi atamalo no inyalo magi bende biro recho karam na kwang'iyo karam na chike mago motenre koda iwacho ni mago motenre kod thieth ma bende ten piny Kenya nochiwo e koke mago kelo lokruok mopogore ute mag thieth. Ineno chike to ber inyalo kelo kendo wan Kenya wawacho ni wan gi chike mabeyo kendo mana hinya mulo pinje mang'eny. To the issue has been implementation. Emomiyo wacho ni kata rebranding go ina chiel kuom chike nikech onge kaka ne ginyalo loko nying koko bedo pass. Richo luonge marach rebranding. It is rebranding. It is the truth. It is rebranding. Let's call a spade a spade. It is rebranding. Seche ma koro Ramogi oneno ni ogidwar paponi to giloke red. What are you doing? You are rebranding. Mondo ivu ruta jomoko bende mondo heru mang'eny. Omiyo policies magi kelo to ber ahinya. Ineno to are we implementing them? What are the timelines? Magini nyalo konyowago. Seche miwacho ni kendi yena mondo amak weche mag percentages gi award manyomigi. Nikech ineno ka joma kendo no atifo wacho ni tiyo mabergi. None of them except for Nakumicha actually mano bed awarded. Ineno to joma ne omi award mang'eny mabeyo to kende joma ne joma Paul wacho no tiye marach kabisa. Ma anaparo na diera makende ndalo moko machienyo chupenjo wakaeni ineno ni sirikal osetiyo machal nade. Chunya kaka dhano jogi duto de pod nie below 50. Nikech Kindiki to setemo kata waneno kotemo koko manyocha nitie Rift Valley ka waneno kodok piny. Sondu bende odok piny. Matine no temo maradiera kaka migawo momiye. Seche mama chogu wach ni is at 58% to eno wuono kia kata kamodwa dhiye bang' wuoyo in terms of what next for my ministry. Kawuono wacho ni results mane wachiwo kok ber ahinya. There was transmission. You only transmit what you have. Nyaka sani karam na kiwacho karam na wang'e ni namuko